Jomoko miyaga nyiero ya. Ni ng'ato kasore ni ni bwana nyaka chak wuotho ni koro ng'iso osiepene ni en odwa give up. Idwa give up ni onge tich, manzi asemanyo job moko ayode. Imanyo job kure? Awuode ni eri manyo job to ok yudi, to be sama in thuolo mimanyo ka kisea manyo job no, be ibede ga piny misom kata mana muma miwinje kata mana na Ayubu job mineno binge kaka Ayubu sandre in. Somo muma mandi bedi ng'at manigi patient saya michuo e hospital koso patience uzokuo. Yo mano be ka wacho na riambo. Awuok na ka dhi na tich owada. Onge patience.